Ang'o minyalo timie mondo mi cases gi odhiye mapiyo matin? Nikech ng'enyne samoro amora mowuoye wach mar doho to jopiny gimoro achiel ma giywago en ni gik moko budho kabisa. Itero ywak mari kata e doho to ikawo seche mang'eny ka gimidwaro ok timre. Kata mana wach mar lo mokwongo en achiel kuom gima ji ywago kabisa. Trevor no pogo gik moko ariyo. Mokwongo en wach rule of law mamiyo president gi team nego koko. Momiyo an ka iwinjo. And obviously ka ng'ato complain ni judge moro nigi mibadhi to procedures nitiere kaka petition koketi titero ne kaka JSC osetimo investigation monwang'o ni gini endi nitie weche titero ne president to president court nwang'o ni to keto tribunal to judge no automatically bedo suspended. Koro kata keso ka wini ariyo ng'ani ok ti iwinjo. Koro matin ni kopo no jami badha dieri to onge injustice mokecho ne public iwinjo. Ato nitiere mar ariyo mapani penja ma samoro aonge answer. Mano mar backlog. Iwinjo case file to kawo muda. Jomoko paro ni mibadhi momiyo gigo budho kamano. Koro mae ni to moko ta paro ni inyalo wene jo judiciary wachi but an kaka nene cases ma an owuon ema handle ng'eny gi budho nikech wan owuon okinde iwinjo ng'ano chako case kawuono okawo dweche ariyo mondo kel okil moro ochung'ne okil bedo dweche ariyo mondo study case mondo odwang response karibu nus higa iwinjo. Sami file no court mi file watch ni court mar law iwinjo land and environment court no already cases karibu 6,000 ami mana example. Koro mari ni ende mar 6,100 iwinjo. Koro gima ng'eny ne case court nyao misano iluongo ni interim orders. Wacho ni ka ng'ato donje lopi to wachunge iwinjo kiko kethi kwarito mondo case no obi owinji. Wacho ni judges kin dhano kata in okinyal bedo miwinj cases 3-4 odiochieng'. Kicho kanyata miwuoyo ka in lawyer mar ng'at mokelo and in lawyer mar defense kanyata miwuoyo. Koro awinjo tandiko iwinjo kandik for 6 hours ko odinga chakorama iwinjo. Koro king'iye motegno kata wan wang'iye tiwa kono gene to unless client otamore to wanyalo timo gimoro luongo ni written submissions andiki gima nadwa wacho gite mondo idhi som kagoro in gi thuolo kata ka weekend iwinjo at ndik judgment. Koro aparo ni kaka nene en ni achiel kuom shida en ni magistrate ok ng'eny. Judges ma Kenya ka chiko wacho ni gin ok ginya kalo 150 iluongo pokoloki iwinjo. Judges me court of appeal ma court temo judges cases temo judges 150 kiweyo judges me labor and environment whatever iwinjo mama ukimedo to ko gin karibu 200. Judges ma winjo gi court of appeal chiko wacho ni gin 30 iwinjo. Koro ginya kalo 30 to moko timo administration moko bende principal judge but chalo headmaster mar judges aeto cases gi koro dhi e court of appeal ming'ene gin dhano 7 kimedo gi chief justice. Koro achiel kuom gi kodwa bedo fair en ni wanyalo adopt gimoko ariyo. Mokwongo en ni wanyalo ng'iyo ni samoro kocho ni cases te nyaka bi high court moko watim mediation iluongo ni ADR alternative dispute resolution and judicial system moko kete kata jor gweng' iwinjo moko nitiere gimoro ni court annex mediation matimore kata Milimani ka aneno ka giseyawe kuonde moko bende donge moko bende nitie arbitration makoro lawyers ema timo. Koro achiel kuom gi en ni inyalo keti ADR alternative dispute resolution obed integrated e judiciary mondo cases ng'eny gi orum chon. Mar ariyo en ni wamed number mar judges donge mondo mi case odhi piyo mondo kidwa ni case odhi piyo